Counties magwa makalunya korom gajiwa ngarameny biro bedo e kar chung'od bura mag Gunja mana kaka engineer ZB osewacho kanyo gi kar chung'od bura ma Kasipul. Ma kar chung'od bura ma Kasipul ni bende nitiere koda liet mang'eny mar siasa to gi maber ni jolar kom kar chung'od bura ma Kasipul duto te biro gi duol achiel. Giwacho ni lando kwe e gwenge mago mag Kasipul kaluwore koda maleng'leng' ma bende osebedo ka neno kanyo. Samoro nyalo mana nyisowa ogada e kar chung'od bura ma Kasipul kanyo nikech nyaka sani wacho kanyo ni koro en lando kwe ema nyaka bede. Weche osebedo nade kar chung'od bura ma Kasipul mana kwa nyalo dok chien bang'e bende nyaka sani king'iyo kata mana kaka ground wacho nang'o. Ground ma Kasipul to mana kawacho ni kwe osebedo gima jochung' te osebedo ka preach nikech jo Kasipul nobedo gi very bad experience mar telo gi koko mag siasa. Kasipul nitie news every Friday, Saturday and Sunday. Nitie news mar ng'amo beti, ng'amo tong', ng'amo kiogo nade. But nyaka seche gi ground ma Kasipul ber, problem mantie en ni wambo ywak mana ni wadwaro ni ODM party odhi otim nomination mage e yo mohuyanga. Nikech mane makelo chandruok mar bedo gi koko ka ok otim gi yo maber. Ni neno kata kanya watimo party elections mag grassroots piny kucha. Ne nitie tension mang'eny nikech iyudo ni nitie joma ringo gotese go ringo tero ni jok mana line up gi mondo omiyo yier jok moko koro ok jo party. Koro na feel ni an kako gara party mar ODM na join 206 ona joma no chake ndalo mane wa referendum. To ndalo go nyo bedo party maber nyaka koro no chako mana bedo gi tabu ka jotelo mantiere gi patch gi giwegi ema kelno chandruok mag koko. But gi seche gi to mana kaka nase wacho ni yiero waikre ne wajo Kasipul kendo mana kaka jatelo wadwa wacho ni wan wayude thuolo mathin kendo machuok mamiyo ji koro ikore ne e yore mopogore. But ok adwa neno ka wan gi problem moro amora sani kendo wan gi paro mar luongo aspirants te mondo warom ji te orom ka ji oseromo to wa preach peace nikech ng'ama wang'o yier gi party mar ODM e yo moriere mano dhi bedo candidate marwa mar by election montiere ni. Ma is not the first time we experience by election. By election manotimore ka notimore 20 years ago kane engineer Owini the late onindo mane MP wa to kane wadhi by election to wuod Owini bende nochung' nikech mano is a political right margi. Ji mang'eny nochung' to ne padi aendo yudo thuolo the late padi aendo yudo thuolo mar ritowa gi bandera mar NDP by then. To magi osetimore ncha wantiere gi tho manotimore no Homabay County kama nonego Orwa Ojode bende aneno mana ka notim by election e yo maber mane ng'ama chielo noyudo ticket motiyo kaka member of parliament. Koro wasebedo ka waneno gi ka gitimore. Omiyo ana kwayo mana ni Homabay County Kasipul constituency we jok mantiere gi gombo mar chung' ne od bura maka odhi e kor gweng' gi many kura kata watim gik moko in a democratic way madhi miyo party mar ODM bedo gi nengo e yiero ma 2027. Ing'eni gima osebedo ka chendo ne yudo ka wadwaro free and fair e top position to kwa bire by election kata wadugo mana piny e yiero moko matindo ma piny kage to kwa practice that by election that democracy. Wang'iyo ni ere ng'ama nyalo ringo gi ticket or ere ng'ama chiegni gi joma chiwo ticket mondo miyo ticket no mondo en bed mbunge. Taparo ni this time jo Homabay County jo Kasipul constituency wakwayo ni wabed gi thuolo mar jopiny yiero ng'atgi magidwaro. Erokamano ahinya. To wach campaigns de wach nang'o? Campaigns ma bende koro IBC wacho ni chieng' timo campaigns en chakre chieng' tarik 8 mano mar dwe mar 10. Campaigns biro bedo ka ringo nyaka chieng' tarik 24 mar dwe mar 11. Campaign date no ano kane kantie orach mane welo mantie koa Nairobi biro dar. To jomodak dala ka wan matiyo mosetiyo higni kia mana 15 pile wan ji ong'ewa kata oketo na yiero campaign mar 2 weeks kana okane kantie problem with that case constituency en kama nitiere ng'ong ne track record kisetiyo maber ne jopiny isekonyogi isebedo kodgi chandruok gi to kata omiyi campaign mar 1 week ji ong'eyo jomochung' gibiro go gi kogno to giyiero ng'ama gidwaro kech campaign en mana ni iuso sera mari kako onego itim to kiseuso sera mari to jopiny chiko itgi to giwinjo
aparo ni uso sera mar ng'ato ok onego bed ni kawe dweche 3 kata dweche 4 ka en ng'ama genuine madwa tiyo ne jopiny kendo ma jopiny oseng'eyo ni nyalo tiyo mosebedo tested gi tich. Koro miyudo ka ndalo momiwano an kata nomiwa mana 1 week an ok an wendo in Jerusalem, mana ja Jerusalem ka. Ana feel this were just okay. Erokamano ahinya Ogada. To pad nyakwarom Gajwang' e kinde ma bende campaigns ma kamago biro bedo ka chako campaigns